Ma nengone romo milion modhuro owang' mokethore kaluwore gi mach malich manowang'o magawa 5 mag jolimbe e Diani e kaunti ma Kwale. Wachore ni mach ma kamano nomuoch e kar uso amuna molos gi nas midendo ni Nangwe kendo nolandore mapiyo kaluwore gi yamo mane kudho matek e alworano. Weg magawago mag welogo ywak ni giyudo lal maduong' to moloyo e kindeni ma ne gigeno yudo welo mathoth e kinde yueyo mag giko higa. Imetoka nyumba ambayo iko kama 300 meters away from here, lakini kwa sababu zote ni makuti ime spread very fast. Spark moja ikitoka nyumba moja ikiruka kwa the next, ndio hivyo ime spread mpaka sasa tukapatikana nyumba 5 hapa kwetu. Niko na moshi sasa. Nilipokuwa nimeona moshi nikaita wenzangu nikamwambia kuna moshi. Sasa wale wenzangu walipotoka, tukatoka nje ya gate tukaenda kuangalia, tukaona jirani kweli moshi uko juu. Ndio sasa tukaona moto unaendelea kwa nyumba unapeleka na upepo. We had obviously several bookings already for the end of the year, particularly for the festive season, which is for us representing a very high income, where we can do like 25% of our yearly income just during that period. So we will have to cancel obviously all the bookings and we will lose this money. Kitu ambacho nilikuwa naomba kwa serikali ya county, hii firefighter wakuwe tu karibu hapa maeneo ya hizi hotels kusudi moto ukitokea kama hivi ikuwe ni haraka kufika. It was a villa that we are using also for business purposes, and right now tuko ni wakati wageni wanafaa waingie sasa kwa kuja wakodeshe, na tulikuwa na watu wanakuja, lakini sasa saizi tunashindwa vile.